tiyo godo. Bende skunde oikore yo makare mar rwako nyithindo gi skunde? Evlyn Kephas. Erokamano Joyce. Gima dwa wacho ni jonyuol wan gi nyithinde skunde mopogore opogore. Magi bok samoro ke nyithindwa mokwongo kuomwa, kaka an ma wuoda mar adek matere secondary school. Nitiere skunde ma waluongo ni C1, C2 Kiduoge C3, C4 nyaka iyud pogruok moro matin. Pogruok wuon kanye? Pogruok wuok in terms of staffing, nyaka kata infrastructure, kata gik mantiere, laboratories, nyaka iyude pogruok moro matin. Ang'o momiyo ma bedo? Skunde gi gin national schools. Nitiere mobedo promoted ma pok olosore ahinya. Okay, government temo ni mondo balance skunde. Lakini nyaka giduog piny mondo balancing ni otimne skunde ground ka. Nikech sani kaka wan jopuonj ma grade 9, wadwa ni mondo the secondary schools boterwa through. Nto nyithindwa osedonjo, what next? Koro an school matere nyathina, aneno ka en school moikore. En gi gik mang'eny nikech subject ma nyathino yiero ni nyithindo moko bene time kanyo. Koro staffing nitie, gigo nitie, challenges nitiere mana 1 to 3. Like pile ka wa register ga nyithindwa e school, to inyisowa, iwuok e school already kiseng'eyo ni nyathini dhi e stream mane, japuonj ne dhi bedo mane, e stream no, class teacher ne. Kama natere nyathina mano pok otimore nikech poda gitemo pango ni STEM gitero kanye, arts and sports gitero kanye, and the other pathways gitero kanye. Mang'e ni pod idhi luongwa e jumbe moko ariyo mabiro kanye. Koro nitie skunde moikore. And jonyuol bok joneko. Mondine ka janyuol tamre ni nyathini ok dhi e skul moro, nitiere research moro mosetimo matin. Mar ariyo, results mineno be pod wuok ni. Adier, janyuol ok nyal bokore ni okawo nyathini otere skul, mar results kata margi mar KCSE no wuok no rem. Skul orem te to nyithindo to kalo. Nyathini bokalo. Ichalo ng'ama kano petrol e ot to mach liel. Koro magi gik ma nyaka accept ni jonyuol ne ng'iyo. No ng'iyo gik matindo. Wambe wadwaro mana ber ne nyithindwa. Nikech thothwa bosetiyo gi pesa. Emomiyo no waringo mondo wamanya skunde. Nikech samoro gin skunde mwang'eyo kaka chalo in terms of jopuonj mantie, in terms of gik mantiere kate laboratories, in terms of performance. Kata mana CBC mowuok ni, nitie skunde ma nyithindo kotimo maber. The difference man ka en mana nokolendi ni skundi ni o excel. But piny ka to wang'eyo ni skul ma kama to nyithindo kodhie maber ahinya. Gimokel ni kia meeting expectation, exceeding, approaching ni, it is still working. Kiyuda approaching, ting'e ni penjo mana nyathina to ang'o motimre? Koro magi gik matindo mane watemo ng'iyo. Nikech CBC kaka wan joma notero nyithinde private otemo nwa. Nikech machato wan ji giwegi ne gitemo keto gik mabeyo ma nyithindwa ni understand. Ilero kanyo to tiende ni ka watero nyithindo to wanyala ahinya. Watero ni mondo adwaro ni nyathina future maber. Iwacho kanyo makare ahinya Evlyn Kephas. Kendo adwaro ni mondo kal maber. Iwacho kanyo makare ahinya Evlyn Kephas, kendo ilero moko kuom gigo ma seche moko nomiyo in kaka janyuol temo mar mondo mi lok ni nyathini e skul. Kata kamano wang'ene biro e kinde mabiro mbele ka lai mar somo mano mar 844 nikech wang'eno dong mana higni 2 kende to lot
mogik batimo KCSE bro bedo katimo KCSE pacho kae. Mano higa mar 2027 kendo koro kwa bibedo kod grading kaka mano mosebedo katimore. Wang'eni mano seche moko bro bedo ka loko picha mag skunde mamoko ma seche moko nokotimo maber e duoko mag KCSE mayando gol. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak mar Willis e kinde ma jopuonjre gi ne donje skul, in kaka janyuol onyalo wacho ni gin achiedh nade kata challenges